Kawo kanyo wadhi nyaka Homabay kama IEBC bade ma Homabay yango ni od bura Ndhiwa ema otelo e kwan mosendikore kaka jolut ombulu gi kwan manyien mar 7,307 kuom agata mar 62,857 mane gin go ne kaonti ma Homabay nyaka sani gisendiko oganda 37,439. Commissioner duol mar IEBC Francis Oduol okoni kaonti ma Homabay en achiel kuom counties ma osemako mach e chenro mar ndiko jogo ombulu manyien. Keden gi geno ni gibiro chopo e atamalo mane gigeto. Jatelo mane nitiere ojiwo rowere mapok ondikore mondo oti kod thuolo modong' mar timo kamano. We have just had a meeting with stakeholders from the county of Homabay, and the main purpose of this is to listen to stakeholders, what their perspective may be in terms of the voter registration process that is going on. We are keen to ensure that as many people as possible get registered in time for the elections that are scheduled for 2027. We have looked at the figures for Homabay County in terms of how the registration process is going on. The process started on a bit slowly. There were fewer people registering in the early days of this process, but it looks like the process has picked up well.